Jatend piny machon kata jatend piny manowuok Uhuru Kenyatta kinde mane ene telo nogolo singo mondo kaunti ka kaunti mapacho kaka oger kar jot ne jogo eko mabende kalo e lwenje mag kit chwech. Kata kamano nyaka sani mano pok otimore kantiere kauntis mamoko mago madirom 28 mapod onge kuonde jot. Kata kamano thoth kuonde jot mantiere pacho ka gin mago ma oger kod riwruoge mag ji giwegi. E sama bende piny Kenya medo kedo gi lwenje mag kit chwech, kuonde jotgi ne en achiel kuom gigo ma bende ne dhi konyo e lwenyni. To kaka koro gionge kata mantiere matin go ok nyal tiyo makare, ang'o ma bende dhi timore ne lweny machalo koda mendi ma bende dwaro konyowa e twakni. Wantiere koda moluor May Ayota ma bende ne en jatelo machon kata MCA Nairobi kae, kendo wechegi olony ahinya. Wadwaro mondo watwake matuto imore. Ise lero ni ino kin nyalu in nyasuba. Nyasuba adhum to dholube anyonora go. Inyonori godo. Erokamano ahinya machiegni. Sama owuoyo weche mag safe houses kata kuonde jot, ing'eni nitiere jomoko ma bende ahinya pok owinjogi kendo gikia ni gin ang'o. Inyalo mana leronwa ni kuonde jot gi gin ang'o? Erokamano ahinya kuom luonga kawuono. Tadwa mondo awach ni kuonde joot en kuonde mon ponde sama weche tek kata joma nyithindo matindo. Kaluwore kaka piny nitie sani, nitie weche matek ma mine kale, to samoro oningo gibedo ka ok ginyal bedo gi kwe kuma gidake. Koro kuonde joot en kuonde ma bedo set aside gi government kata gi civil society organization gi NGOs mondo kony jogo ma joma mine gi joma nyithindo to be gi jok moko ma be ok nyalre. Mantiere thothne ma bende ji wacho ni ok anyal wuok nikech akia ni abodhi kanye. Iwacho adieri, kendo kacha ka paro machiegni ndalo ariyo mokalo ne nitie mach maduong' ahinya Line Saba. To ka nadhi kanyo to nabedo gi buok nikech majno notimore kar saa 5 otieno. Koro napenjora ni joma mine gi nyithindo manyiri nobuoro kanye. Ma paro ni kendo kaka serikal nochiko ni gibro loso ute mag kuma ji konyorego, en gima lit kabisa ni nyaka sani pok otimore. To mano gima oningo be ni timo as first priority nikech wa joma mine wang'eyo kuonde ma wakale to ok yot kata matin. Kamano bende nitiere jok ma bende bo penjore, lweny moro maka e oda kata aringo, koro adwaro dhi mondo aresra kamoro. Kuonde jot gi manitiere matin manitie, piny owacho we wadoga chien, piny owacho ni kodgi magi wacho noseger matin go be gintie. Aparo maber higa 24 ne wantie gi safe houses 60. To kin 60 go mag serikal ne gin 6. Maulo ni 54 ne gin mag individuals gi jok mano otemo konyo serikal. To ne gichiko ni by 2027 gibro gero moko 20. Okan gadieri na sewinjo mora mora moseger. To mano gima miyo wasiwasi maduong' kabisa. Nikech waseneno cases mag mine tho e lwet joma ok oningo be ni bedo kodgi nikech kuma de gibuore kata kuma de giringe onge. To mano wach makoro kelo wasiwasi maduong' ahinya Kenya ka king'iyo kaka mine tho, king'iyo kaka mine yudo chwanyruok, ok en gima ber ni onge kuma de giringe. Obet kanyo nikech kuma do buore gi nyithinde onge. Mano ni kare nikech bende ntiere case moro ma ntiere Maseno kinde moko, nyathi moro no bambi mane dala gi kanyero, ng'ama no bambe bende ntiere dala gi kanyo. Koro nikech onge kar jot ni chune ni dala no kuma bende achich cha nitie ema nyako dhi obede. Nyithindo makamagi bende bedo koda kuonde mag jot. Katiwo gi ngimana wuon, an onyuola Kibera Line Saba. To ung'eyo kaka Kibera Line Saba chal, wadake udi matindo gi jonyuolwa te. To gigo osebedo katimore mang'eny kaneno gi wengena. Mabe gik manomiya jiwo mondo adonje siasa, mondo abed duol mar mon mok nyal konyore. To gigo medo timore pile pile, to onge kuma ji ringe. Kata dhako gore gi chuore, ok onyal dhi donjo ne dichuono. Nikech ka ng'ise donjo ne tang' idhi nind kure. Idok mane odno. Koro bedo matek ahinya. Koro githo dich, to kuom tho dich ni samoro kata tho wuoke. En gima ok ber kata matin ne oganda. Koro ere kaka ng'ato nyalo fwenyo? Koro ka indi wawuoyo kendo wago mbaka wawacho ni kuonde jot gi nitiere. Mag piny owacho tin gin mana 6 kende. 6 gi ni kanye. Mag riwruoge ji giwegi gi gin kanye. Ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo kuma kuonde gi nitie? Nairobi kae mang'eyo magin legally mar serikal, aparo ni nitie achiel mantie Karura, mano los gi Affirmative Action Fund.
To gima lit kendo malit ni ji te paro ni women reps emoningo bed ni gero udigi. Women reps igone gi mana kura kaka igone jok moko te. Joma mine gocho e 290 constituencies e Kenya ka. So en responsibility mag jogo te mogone gi ombulu mond giteng pesa maloso kar konyo mine. Ok en responsibility mag women reps kaka ji paro sani. Kata sani kaka piny no bedo mager gi weche mag femicide, ji te penjo ni joma mine pok owuoyo nang'o. Joma mine wuoyo to joma chwo be nyaka wuo nikech mine go kura ne joma mine gi joma chwo. Koro ma ok en shida mar joma mine kende. Kiduogo kama ipenja ni ji ng'e nade, onge chandruok malong'o mar serikal nikech be ging'eyo ni ok gidhi kodwa maber ahinya. Koro ing'e ni ok ginyal tele wachni. Koro matin mantiego inyalo yudo mana information margi either ka police kopo ni ikonyo nathi kidhi ka police ikoni ni ka ok wanyal bedo gi nathi nikech onge gi services mar kano nyithindo. Dhi buor gi nathini e ot kato kiny wamany kaka watimo. Kidhi e suptande moko be gintie gi contacts mag jogo marito ji. Kidhi e community organization forums joma mine ng'eni wa jombaka. To sama wabedo ma wago mbaka to wapuonjore. Koro kuondegi eminyalo yude kaka inyalo ng'eyo ni nitie kuma kanye ma ng'ato nyalo konyore sama oshwanyore kata sama en gi shida. Nikech ang'e ni nitiere kata miyo ma dibed ni winjo wa otieno ma kawuono ni. Lweny omake, odwaro komoringo dhi. Ing'e ni pache koro paro ni to koro adhi kanye. Sa mar dhi go mbaka gi ng'ato onge. Ing'e koso pekno ni koro fwenyo kuonde jotgi nitiere. Dibed ni ma bende en fuok moro ma owinjo ng'e. Anyalo wacho ni mano en fuok maduong' kabisa nikech sama koro in gi tabu oulo ni ok inyal kata paro maler kendo ok inyal kata paro piyo. Ang'e ni wacho ni nitie toll numbers to ji adi mantie gi simu, ji adi mantie gi credit. Sani nyaka kata yudo ka simu no obar kata omaye. Emomiyo wacho ni oningo bed ni timo massive awareness creation, oningo bed ni wawuothe community, oningo bed ni wariwore, oningo bed ni walando kata kanisa nikech kar kanisa kato kendo jogi lando injili maber ahinya. To kochopo ni koro sama idwa kony mine be wagombo ni giland nwa be kuma mine gi nyithindo nyalo konyore. To wakwayo be ni serikal ma information no umiyogi gintiere godo ging'eyo. Information no ing'e ni onge ng'amo kawo responsibility kaka mare. Ng'ato ka ng'ato timo mana matin monyalo. Koro be ing'e ni tek ahinya mondo wa harmonize kata efforts ma watimo gi. Koro wakwayo mana ni serikal okaw gini kaka pek mar serikal kong'e ni mine ywak kendo mine hinyore. Mondo gikaw tijni gikonywa giland gimed geronwa ute to be matin mantiego gimed kata konyo. Gima rach mogik ni kata mantiegi ok gin gi services moromo nikech ing'e ni sami idhi buoro nikech ni hinyori inyalo dwaro thieth. Weche mang'eny chando chunyi inyalo dwaro ng'ama wuoyo kodi jahocho samoro be intie gi injuries moko madwaro thieth makare. Iyudo ni idhi ringo kumidhi buoreno jogi ok nyal konyi kaka dwarore. Tiyudo ni kendo kumudhieno nikech gin kuonde matindo ji opong'. Koro onge kata chik manyalo luor udigo mondo nek ni udigi timo gima kare. Koro aparo ni nitie very big gaps ma serikal nyaka donje nikech wachulo ushuru Kenya ka. Ayie ni jo civil society konyo. Lakini ma en sole responsibility mar serikal. Koro wagombo ni gikawe tingni. King'iyo joma mine ka e Kenya ka wang'eny kendo wang'eny moromo. Kendo wagolo ushuru. Ere kaka jok mang'eny moloyo jowete wago ma kendo chulo ushuru. Bedo ni sama gin gi chandruok to onge ng'ama ng'iyo gi e yo makare. To samoro bedo matek kabisa nikech wa joma miyo. Gini otimore ka ni yach. Gini otimore kinyuolo nathi mayom. Gini otimore ka en gi chandruok moko mokelore gi tuoche ma joma mine yudo. Koro bedo ni en gima pek kabisa madwaro ni nyaka oganda gi serikal oriwre mondo kel kod. Mondo time. Iwacho kanyero sama koro ng'ato dhi e kar jot mondo obuor kae. Kuom ranyisi ng'ama miyo ma bende koro oriemb samoro yudo no oriembi to oriembi gi nyithindi. Idhi rwaki gi nyithindo koso mana in owuon in kaka ng'ama miyo kendi. Nikech thothne bende ng'ato miyo ntiere ka odhi to buoro kanyo kende to paro nyithinde moweyo ka. Nyithindo gi nyakel kae. Kaluwore gi kuonde matin mang'eyo. Kaka gibedo rand gionge gi pesa manyalo konyo ji e yo makare. Gionge gi kuonde nindo. Gionge kaka ginyalo rito kata nyithindo gi. To be sami buoro ena ot. Ibuoro matin
ibora bora seche matin nikech ok en kuma inyalo dake aming'a. Koro bedo ni samoro ni buoro to kinyo chuno nyaka iwuog. Koro kumichaki chike onge. Ichaki doka kuchocho kuma ne weche okethreno. Koro mano en gima ok ber. Kinde matin en ndalo, en dweche, kinde matin romo nade? Kinde matin kuonde mag buoro en ndalo. And seche mang'eny bedo ga seche 48. To moko be bedo mana gi seche 24 nikech kaka nyisi gionge chiemo, onge ng'ama konyogi, gionge facilities, samoro ni hinyori, ok ginyal miyi thieth makare, koketi kanyo kendo inyalo medo hinyori. Koro ok gionge gi teko malong'o nikech sirkal ok konygi to be gionge gi nyalo maduong'. Mago gik mathoth owinjo bed ni itimo. Gik mathoth ahinya obedo bed ni itimo. Kendo awinjo kamoro ahinya gi organization miluongo ni Feminists for Peace and Rights Center in Kibera nikech sani gitemo solo pesa mar gedo safe house. Na akwayo ni jok moko manyalo konyowa nikech kuonde machal kaka Kibera, Mathare, Korokocho e kuonde ma gigi timore ahinya. Koro dewa makore gi organizations ma exist mondo wakonygi, mondo wager safety centers nikech wang'eyo ni sirikal to wanyarito kabisa. To wakwayo ni kata jotendwa mong'eyo ni wan joma mon to ging'e maber gima mon osetimo ngimagi. Ibed dichwo ibed dhako, ing'e ni ng'ama miyo gi ng'ama nathi en ng'ama nyaka rit. Mondo gikawe gini kaka priority. Gichak loso safe houses. Members of parliament, senators, governors, jite, kik wene women reps kende nikech kata budget margi tin ahinya. To be ji gombo ni gitim gik mang'eny. En achiel kuom gigo mantiere chik nikech mana juma ni aput ma bende ne ng'iyo weche mag femicide ne wuoyo kata ne gichiwo ripodgi e wi okenge makedo gi weche mag femicide gi lwenje. Wach mar shelters gi kuonde jotgi bende en achiel kuom gi to en gino mantiere chik koso? Chik malong'o mosekete wach ni onge nikech kata sama wawuoyo kode ni wach femicide ni pod ok giyie ni ma en femicide. Pod gitemo wacho ni magi gin homicide. To wang'e maber ni ma en ni mon inego nikech gin mon. Opogre gi jok manogore ji ariyo ma ng'ato tho. Koro pod wan gi okang' matek nikech onge chik malong'o, onge ratiro malong'o, onge ng'ama dwa wuoyo e wechegi kaka dwarore. Jok ma nigi nafas mar wuoyo e wechegi gin jok ma onge gi financial muscle, gin jok ma onge gi influence. Koro oken wach matek kata matin. To weche pod odinore matek ma oken gima ber kata matin. In ne in jatelo, ne in MCA, bende pod intiere gi tekono, pod intiere koda duol mar neno ni gik makamagi otimore, weche mag kuonde mag jotgi mondo oketgi e tim. Ang'o minyalo timo, ang'o minyalo kwayo sirikal kod jokanyo mamoko mondo tim? Kaka ng'ama miyo telo ni engimawa nikech kichiewo mineno gik moko timre, ok ochuno ni nyaka ibed noyieri kata nogweli e kibed jatelo. To kaluwore gi na adak Kibera kendo pod atiyo gi Kibera, magi gik maneno pile e ngimana. Koro asebedo kariwora gi jok mamine, asebedo kariwora gi civil society organizations, asebedo kaketo duonda kata e petition. Kata nyocha nitie working group mar issues of justice and women. Nariwo duonda kaka ng'ama obet gi jogo, ng'ama wach chopo ni ng'eni kisetelo gimoro kotimore to ine magi kuongo ringo iri. Koro nyaka ine mong'eyi kendo ine midak kodgi kendo ine mineno chandruok ma imbe ni kale kidongo. Koro chuna ni nyaka bed ng'ama kao nafas makende mar hakikisha ni kaka mon wariwo pachwa ma wadhiro serikal gi jogo te manyalo konyo joma mine mondo winj wachwa. Penjo moro aneno ka biro kendie sama ni wuoye wach mar wach ni nyathi ma bende oroch ratiche koter ka police station. Thothne waneno ka iorogi e children's home. Children's home bende wanyalo wacho ni en kar jot. Children's home gi kar joot en gin gik moko ariyo mopogore. Kar joot en kama idhie for a temporary shelter, kuma idhi konyorie matin ka gimoro timore, kapod iloso wachno mondo ne kinyalo teri kumoro, inyalo chiwi adoption, kata inyalo teri mondo idhi dak gi wedeni. Children's home opogore nikech mano kuma nathi dake, nikech oonge gi jok manyalo dak kode malong'o. E children's home ka ji dak mang'eny, jok moko tieko higni mang'eny, magidong magipogore. Koro gipogore kabisa. Temo miyo oningo beni services mag gibe opogore. Ng'ama dak e children's home en nathi maonge gi odgi. Koro odak kaka normal child. To ng'ama dhi e rescue center, odhi kanyo nikech nitie gimotimore be. Ok en nathi mangima. Nitie gimotimore momiyo odhi kanyo. Koro gik mano dhire mondo odhi kanyo gin gik manyaka ng'i mokwongo.
nohinyore, en gi paro machande, gik moko notimore mabuoge. Children's homes okinyal yudo facilities gipogore kendo gipogore ahinya. Erokamano ahinya ma bende kaka wanene kendo gik ma wawinjo manyiso ni pod nitiere fuok maduong' kabisa ewi kuonde mag jota ma owinjo bed ni nitiere e county ka county kamago eko ma bende nitiere mago mag riwruoge mag ji giwegi bende nitiere kod achiedh nade ma gikale en gino ma bende mana kaka me owacho sirkal nyaka donje nyaka ne ni oket kare. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro ni mar mine wacho. Kik idhi mabor, waduogo gi weche manyien mamoko. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel.